Kembe mag nyamburko orwako chenro mar sirkal oketo kaka okang' mar duoko piny masiche mag apaya e kinde sikuku ka gijiwo jowuoth mondo kaw ting' mar rito ngimagi e apeyni. Weg kembego mathothgi osepong' nyaka higa manyien lero ni kwan jowuoth ni malo e thuoloni emomiyo gijiwo chenro mag gi kamoting'o nyaka medo nengo mag wuoth. Simros Okinda nigi ler mar wachni. Kaka ndalo medo sudo, dhano keto chenro mogik motelo ne wuodhe mag dhi pacho ne nyasi mar skuku. Iwacho ni chako chon nolodhi ka juoga e chuny boma ma Nairobi, kata bedo ni pok odich ahinya, joma hero mondo osechako safar mondo githegre kod dhungruok mar dhano kod nyamburko e kinde skuku. Kaluwore kod medruok mag masiche mag apeyni e kinde skuku, sirkal oyango chenro mopogore mag rido arita e apeyni, kamoting'o yango doho e geng apeyni madito, kamibiro yale joma oyud ka dhi ataro mag chike marita apeyni. Ewi mano, jogo moyudi gi ketho ibiro go fwai mana kanyo gi kanyo. Ne jogo mibiro yudi katiyo kod simbe mag ong'we yamo ka giriembo, biro chulo fwai ma Sh2,000. Kaka jawuoth kirem tuyo msip kata seatbelt ibiro chulo Sh500. Ne jowuoth mibiro yudi kod ketho mar idho kata lor e nyamburko kuonde ma ok opuodhi, ibiro go fwai ma Sh1,000 ka nyamburko molorogi biro chulo Sh3,000. Ne jogo ma ok birito ranyisi mag apaya biro chulo Sh3,000. Rem luwo chike mag obila bende dhi mai Sh3,000. Ringo ng'we airititi bende ni kod fwai e kind Sh1,000 nyaka Sh3,000. Joriembo ibiro dwar ni obed kod obok mayango kaka joriembo sasa magin e ndara, ka ok kamano gibiro chulo Sh1,000. Ka in wendo e riembo nyaka iket ranyisi mar L e nyim kod tok nyamburko mari, ka ok kamano to chulo Sh1,000. Ne joma ohero chungo nyamburko e apaya, fwai en Sh10,000 ka riembo kama ji wuothe en Sh5,000. Migawo mar arita osingo keto pedha mager mar mako jogo duto mibiro yudi koketho chikegi. Weg kembe nyamburko orwako chike ma kamago ka gisingo tiyo kanyakla kod sirkal e duoko piny masiche mag apaya. Even our drivers, if anybody breaks, continuous yellow line overtaking and everything, then they are reminded. Unfortunately, right now they have to be reminded through the hard way of attending a public court and all that. A mobile court, but it's the way to go. Gina gi chike manyaka wakonyo e barabara, nikech barabara ok en mar ng'at achiel. Barabara en mar ji duto. To ka dang ket manin ko idwa ma donjo gi pachi e barabara, mano to dang bed maber ahinya. Kaluwore kod kwan mathoth mag jowuoth, kembe gilero ni giketo lokruok mopogore mar chiwo chenro makare ne jowuoth e kinde skuku. Pesa omedo mana Sh300 ewi Sh1,500 ma en ga normal price. 300 ne iyudo ni wagolo gari e piny mar Kisii kata na Homa Bay kata Migori kata Sirare, ogole ka en nono kamano mondo bi okony distribution. We have every 2 vehicles we have like 3 drivers. If one driver gets sick or is tired, we have another driver who can go with the vehicle. We are totally fully booked. We've made provisions where we are adding the big size shuttles. We did earlier adding of drivers so that we can have enough relievers. Kamano bende jowuoth kod jomoko matiyo kod apeyni kwayo mondo bed motang' kendo gikony rito kwe e apeynigo. Kata kidhi gari mipango sani iyudo ka seatbelt nitie kanyo, kinene abire manyo kod seatbelt mare. Geche mar ringo kadhi Nairobi ne waseloso ni nyaka gibedi kod drepa ariyo, nikech ka giringo mang'eny to nyalo ringo drepa ma samoro jo nyalo bet. If they see a drunk driver, they need to stop them. If they see reckless driving and everything, they need to stop them. So our biggest eyes are on our roads, on our passengers. Sirkal orido chike. Weg kembe mag nyamburko bende wacho ni giluwo chike duto maneno ni apaya bedo makare e thuolo ni mag sikuku. Ting' koridiro ne jawuoth mondo mi obed motang' kendo go lipot e sa asaya moparo ni nitiere ng'ano maketho chike marita apaya. Simros Okinda, Ramogi TV, Nairobi.